haya wengine. Jatend migao mar somo Dr. Julius Ogamba oyangoni piny owacho nigi chenro moromo mar yaro kendo riwo lwedo sekta mar somo mar neno ni somo obedo okang' mamalo kendo keto aluora maber ne jopuonjre. Ogamba nomedo wacho ni piny owacho osemedo omenda mar somo e hik omenda mar higa mar 2026-2027 kendo seket tenge omenda madirom siling bilion 767. Omenda makamano en mar bero somo mar CBE kendo dhi choro rang'iny mano mar somo e pachoka. Excellence is costly. Next is gifts. The second thing we learn from God is that it is through education that we will build the human capital that we require to achieve our national development objectives. It is for this reason that the Kenya Kwanza administration has demonstrated commitment to developing an efficient and effective education system. As you are aware, this financial year, the education sector has received the highest share of the national government's budget at 702 billion. It is proposed to raise this to Kenya shilling 767 billion in the financial year 2026-2027. This increased allocation is to support the rollout of the competency-based education and to improve the quality of education in the country generally. I want to congratulate the school for the 94% transition to university in the past 1 year and for the good performance, even as we look forward to a 100% transition to university in the year 2026. Tumetembea sisi kama interior na washikadau wote kuhakikisha kwamba that transition is 100%. Ili ya 6 to 7 grade hatuna shida 100%. Lakini ya to 10 pia tulijikakamua kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wanatakikana kwenda grade 10. Kwa hivyo we had a seamless transition to grade 10 na nataka kushukuru wale wote ambao wamefanya hivyo. Nyakorongo jwang jopiny kwayo mondo oriw lwedo e chenro mago mag rito aluora mar konyo kedo gi lokruok e chal mar kor lwasi. Magino wachi e kinde nyasi mar hingo odiochieng' rito aluora ma bende nobagi e skund primar ma Kimwanga RCE e kar chung'or bura ma Kimaeti e kaunti ma Bungoma. Kama jopuonjre mago mag 4K Club ne otayo chenro mag pidho yien kaachiel gi jopuonj gi jokanyo mago mag Kimwanga Parish. Our passion is to plant trees with the right knowledge, planting trees that tomorrow we see and we enjoy. Yeah. So we work very hard to do the right thing so that tomorrow we can continue. That's why we have even partners so that we can be able to have manure, we can be able to have even water after we plant, and also the manpower. We are having a 15 billion national target of trees by our president, and for us to achieve this, we need all hands on board. So we call upon partners to invest in the teachers so that they can invest in the children, because you can imagine the number of children in Kenya, they are in tens of millions. So if each child can do a tree or two, then we'll be closer to the mark of 15 billion trees. I've learned that every step matters, every detail matters for the successful planting of trees. So we have come here at this place called Kimwanga. At least we have planted trees together with the pupils. We have had that practical activity of planting the very trees. This one is very much important, especially to our learners. They say that early grade is very much important to learn a skill.
Sirikal mapachoka kokalo board makedo gi wach tero nyithindo mano ma nyiri nyange. Oting'o malo chenro mano mar tieko chuth wach tero nyiri nyange e kaunti ma Isiolo. Kama buche mago mag tero nyithindo ma nyiri nyange nitiere atamalo 66 ma en kwan mohew nyaka e Kenya mangima. Kama buche tero nyithindo ma nyiri en kwan atamalo 15 kaluwore kod kwan mano mawuok ka duol mar KNBS. Koloso e kaunti ma Isiolo bang' ndalo 2 mar puonjruok ne jo committee, Hashim Yusuf ma bende en jatelo e board mar kedo gi wach tero nyithindo ma nyiri nyange wacho ni tiegruok mamoko machal gi mago biro timore e counties 22 motel negi kanyo kod buche tero nyithindo ma nyiri nyange kaka yor tieko chuth wach nyange